ni jopuonj lit ni kaka dhi bedo. Serikal be oramo ni 100% transition nyaka timre. To nitiere kumoro ma wi oganda nyalo wil godo, ma en jopuonjre gi bende dhi e skul, orwako uniform mopogore, samoro dhi gi jowetegi, to chunye ma iye to winjo ka ok belong, ok en part of school no, ok one ka en achiel kuom nyithindo kaloe kaka en. Nyithindo gi nyithindo ma pod tindo, kendo sama en borwakore mopogore to nyaka chande. Ang'o mowinjo bed ni timo nyithindo ma kamagi mondo mi ketgi chunygi obed mokwe? To be nyalore mondo chunygi obed mokwe, ging'i wang'gi e somo, to ok gigo ma gin go, gik ma girwako, samoro ji dhi kumoro to ok onyal dhi nikech kalore kaka orwakore. Bedo nang'o ka? Gima ng'eyo ni nyithindo gi ok gibi bedo gi kwe. Sani ka une klas ma un ji 40, ji 30 nigi uniform, ini onge uniform. Ng'eni sami sebedo maonge uniform ni, matiende ni kata mana law midhigo cha, adieri makende an gadieri law cha en law moro ma be isebedo kirwake almost on daily basis dala kuma tiende law ni be oti an gadieri makende. Nikech ka uniform bi onge ni law madala cha be an gadieri ni law mo ma samoro en machon, samoro en moti, to seche go nyathi koro bedo ma onge gi chia mar somo. Pare ni kata ka nyathi nigi uniform to uniform oyiech, to kodhi kata mbele kacha no dhi ndiko gimoro ka gi discuss e class, tedo ka nyathini koro bedo maonge confidence kendo koro ok onyal participate maber. Koro ng'iye man to koro onge uniform, sa orwako t-shirt moro ma kata ng'ute kende law mana pende piny kuwe. Nyithindo gi ok dhi maber, kendo ibiro neno gini performance ka po nono ni sirikal o insist ma nyithindo boko ng'iyoni gi uniform, to da kwa mondo watimuru research on the same. Tibiro yudo ka nyithindo maonge uniform gi are poorly performed. The value they have added will not be there at all. To kendo kata 100% transition mino meya sirikal wacho matek ahinya ni. Ing'eni king'iyo mos, ng'amo chun gi somo gi thuon, gikone somo no konye. Ing'eni CB ni kanche chake ni wacho ni ka ng'ato nyalo bedo ka ne klas 6 moluongo ni grade 6, to already nitie gimo monyalo timo gi lwete manyalo kelo ne gimoro in future. To koro in sani idwa chune gi thuon nyaka dhi adhiya mosom, to chunye to ok dwar. Mane momiyo nyithindo masani king'iyo mos, they don't have self drive. Nikech ichune gi thuon. To koro dhi bedo marach mogik, nikech koro ichune gi thuon, to pesa be ok ochul, matini onge pain mo undergo in the process. To janyuolne be ok chul pesa, mine ni janyuolne be onge pain mo undergo. Matini kata nyathini urem, to kone asara mabodhi. Koro aneno ka dhi chopo sama nyithindo madhi bedo no ero somo gen kata ji 10 e klas moting'o ji 50. Ageno ni jonyuol owinja maber gik mawachogi. Erokamano Osura. Emo mi adwaro ni jonyuol o sacrifice kabisa mondo nyithindo ng'e ni really gisandore mondo mi nyithindo som, kendo nyithindo biro reciprocate ka gitiyo matek. Erokamano ahinya. Nyami thuolo mar wacho wach mogik kuom second